mar godiochieng' ma kawuono e chenro mane obagi e kaunti ma Kisumu kotelie gi jodito mawuok e apisi mar Talanta Hela. Tim mar Homa Bay mane obedo joloch e kidieny mar Yawuoi noyudo mich margi mar silings milion 5 ka nyirii ma e kaunti no ne omi milion 3. Kisumu bende ne okowe chien ka nyaka sani timbe ma bende nowuok e kaunti ma Busia ne oyudo omenda mag-gi. Omenda go ne ichulo achiel kachiel e bengi mar jotugo. Amor gi chunya te to kendo mang'eny mandaduoki aduoko ne CS erokamano kuom gima nobiro godo malo ni dichiel ma kendo ting'owa dichiel ma kuom mago duto mane ochako timo wa end up ka wayudo gik moko maber kwa kuom Talanta Hela. Waduoko erokamano ahinya ne waziri kuom initiative maberni. Ji mang'eny dine ok otimo kaka otimoni, but en achiel emosebiro gi gima ber ni motimo. Nyithindo gi dine ok omulo pesa maduong'no. Sani koro gin gi pesa ginyalo chulo school fee, joma nyalo chako godo ohala matin nyalo chako godo. That money is calculated in a ratio that we agreed, and the bulk of it is going to the athletes. So 80% of that money is going to the pockets of athletes, 20% is going to the management team of